Machiegni nyaka Ramogi namba mar ote machuok en 23600. Kaw kamano bende yudowa Ramogi TV e mbui duto mag oganda. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Kawachako en jatend piny William Ruto otelo ne jo-Kenya mamoko e dhialo higni 16 mar katiba mar Kenya mar higa 2010. Nyasi mane ogeto e keto e tim katiba kod okenge mosego. Ruto ma oloso KICC okoni koro gibiro bedo ka giyango odiochieng'ni mag katiba kaluwore kod ber moseneno e demokrasia mar Kenya. Ruto koni mise kod sigingi mag katiba mosegur gin gik ma nyaka nya makare nimar gichiwo lwasi mar bugo kendo dongo mar katiba matayo piny. Ruto koni katiba marito ratich jopiny kod kaka irito donjruok kod ratiro owinjore orangi kendo loso kuonde ma hinyo oganda. Jatend piny ochiwo ranyisi kod kaka ojende ne onegi, moko ne ohiny, moko ne owe kod adhonde kendo moko teki. Gino mowinjore okedgo motegno. With that in mind, Katiba Day, 16 years ago, 16 years later, must be more than an annual anniversary. It must be a day of national accounting. We must take a collective pause and reflect on a few critical questions. Have we faithfully implemented the Constitution? Have we exercised the authority it confers upon us responsibly? Have we effectively delivered the rights that the Constitution guarantees? And have our institutions fully honored the purposes for which they were established? Kapod wantiere weche mag